Ano en picha mar King Charles mar adek, King Charles III, makoro picha ne nitiere, man en picha Queen Elizabeth mar ariyo, ma bende nyaka sani ne osewito ngimane kendo ne oseike, ka koro sani omwon picha mare kata tipo e odingli, mano mana coin mantiere kanyo, ka irange mano tipo mar King Charles mar adek, koro kete pesa, entiere kar kanyo, neno ogudu nitiere kanyo, mano bende en mana picha ne. Ka irange kar kacha en ranyisi machalo nade, en achiel kuom gigo manowach ni biro timore tok tho mar Queen Elizabeth mar ariyo, mane wachore ni bang' kosetho nitiere kuonde mopogore opogore ma nyinge ne nitiere, ma picha ne nitie, kama tipo mare ne nitiere. En ang'o mabiro timore bang' ka osetho? Mano e gino ma waneno sani. Picha mare mane ni ka kore wile, kendo iyudo ni picha madonjo kanyo en picha mano mar King Charles III. Mago picha mayudo kanyo, pichni mabiro ni achiel kachiel mane Ramogi TV okinyi ma kawuono. Ka bende wanono gigo mamoko madhi bedo kanyo ka warango mana e chenro ni mara chal mar fwambo nyakwa Ramogi Ajwang'. Wantiere ka kendo koro sani gik mage ma onya bedo kanyo ka warango. Wadani warangi gik mamoko matimore e pinje maoko. Mineno